Ramogi TV, Nairobi. Modonjore weche mag siasa ni riwruok mar Azimio la Umoja osingo tiyo gi yore mag chik koriwo koda ka dhi e doho mar sundo sirikal mondo winj ywak mar Jo-Kenya. Azimio manoloso kawuono bende wacho ni pod gin kanyakla kendo gidhi nyime gi siemo sirikal e wi weche ma gineno ni ok dhi kare. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, jotelogo oseyo sirikal kuom mako bura mar kwedo ng'eto mar manyocha otamo piny owacho tero obila e piny mar Haiti. Bang' moko kuom ute fwambo lieko nitiere pogruok e kind jodito mag Azimio, riwruok mar Azimio owuok oko kendo chayo weche makamago kaka weche ma onge tiendgi. E romo mar kuku maduong' margi ma ochwoye kom kod ogai margi Raila Odinga, Azimio oramo ni pod gitegno. There's been a lot of speculation in the media. Azimio is splitting. Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash. Azimio remains one and is here to stay, committed to shared values that include accountability, integrity, public participation, good governance. Romo makawuono oyuorie kod ogai mar na Kenya Martha Karua, Eugene Wamalwa mar DAPK, Peter Munya mar PNU, jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni, jatend duond bura mar Usawa kwa wote Mwangi wa Iria, kod gavana machon mar Laikipia Nderetu Mureithi. Being the first this year, the meeting focused on 4 main agenda items, namely review of the previous year, briefing on the government's budget-making process, position on public interest litigation, and the way forward. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka kata kamano okoyuoro e romo makawuono kaluwore kod limbe mare e piny Sudan. Piny Amerka oyudore e mbero maliet kuom mano ma Azimio wacho ni en tiyo kanyakla kod piny owacho mar Kenya Kwanza e tero obila maromo 1,000 e piny Haiti ataro mar chik. Kaluwore kodgi, piny Amerka emane osiro sirikal mondo chwal bura e doho mar apil bang' doho mamalo ng'ado ni chenro mar tero obila 1,000 e piny Haiti en ataro mar chik. We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs. Bende ne gipako jood bura mag Azimio kuom ne chung' motegno e od bura mar kwedo chik mar omenda mar 223 chenro mar tero obila 1,000 e piny Haiti kaachiel kod chenro mar gero udi. The coalition is happy and proud of the performance of its members of parliament and on all critical national issues. When it has mattered, even where the members have been outnumbered, they have expressed themselves clearly and candidly on such issues as the Finance Act 2023, and Kenyans will remember that there are 88 loyal members of Azimio who stood with them, and there are 176 who voted yes, and that is why they are suffering today. Jodito mag Azimio osingo madhi nyime kod keto sirikal tesre kaachiel gi dhi e doho mar kwedo chenro mag sirikal modhi ataro mar chik. The litigation will only be one such avenue. Other ways are being worked on, whose ultimate goal is to force the regime to be sensitive to the tribulations of the people and to enable the people to take such steps as they may deem necessary. Romo makamano osiro chenro mag tego duond buche mag Azimio kaka yo mar ikore ne yiero mabiro. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.